Agoyo ne Yesu Kristo maduong' erokamano, Nyasaye maduong' malich marahuma, mosechako timo ng'wono kendo achako achopo e Lolwe TV ka ei Jumapil mogik mar dweni. Nyasaye malichno osebedo jaadiera kendo osebedo jang'wono ne an kaachiel kod oda, in bende ang'e ni Ruodhno osebedoni jang'wono. Nyasaye osechako okela ka mondo wachak wagoye kodi mbaka kokadho kuom Muma. e wach mondiki mondo walam Nyasaye toke. An ka kod thuolo moko mathin ma Kristo ochako miya ng'wono mondo abi e Lolwe TV ka. Erokamano nikech jawinjo mara ma bedo piny pile kendo winjoya kuom weche ma Ruoth oketo e lewa. Ruodha mondo ogwedhi oting'i malo, chak ikawie thuolo machielo bed piny Mondo wawinj weche ma Ruoth oketo e lewa, bang'e ang' unalam kodi Nyasaye maduong' marahuma mar oganda lweny. An kod weche ariyo machuok madwa nasomie Muma, bang'e ang' naler weche moko manie chunya. Mokwongo adhi somo buk mar Luka, Luka en abiriyo, 11 nyaka 17. Bang'e adhi somo buk mar Ngeche 14, chako somo 10 kende. Buk mar Luka abiriyo 11 nyaka 17 Muma luwo. Bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel kod jopuonjrene kod oganda maduong'. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho ma gidhi iko. Ng'at mothono ne en wuowi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. Noyudo jodalano mang'eny odhi kod min mare kar iko, kar iko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono, nokeche mowacho niya, We ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'ie wuowi mothono, mi joma noting'e nochung'. Mowacho niya, Wuowi, awachoni ni, a malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare. Ji duto mane ni kanyo nodoko maluor ahinya, kendo ne gimiyo Nyasaye duong' ka giwacho ni, Janabi maduong' osewuok kuomwa, kendo ni Nyasaye osebiro mondo ores joge. Humb wachno nolak e Judea duto kendo e gwenge mokiewo kode. Wach mar ariyo asomo e buk machielo mar Ngeche 14 chako somo 10 maluwo. Chuny ng'ato ema ong'eyo gima litne kata mor ma en go, ng'at machielo to ok nyal ng'eyo. Kul wiyi walam Nyasaye. Wuoro maler asemiyi duong', asepaki kendo asepuoyi, Jehova maduong' mar Israel. Erokamano kendo kinyi, Jehova misetimona ng'wono, ikelo ya Lolwe TV ka, Kristo mondo aler kuom wach miseketo e chunya. Erokamano bende nikech jawinjo, Wuoro maler, itim ng'wono okinyi ni ka nyingi yudo duong' mana kuom yie nying Yesu Ruoth. Amen. Asomo weche ariyo mondiki e Muma, to mano e wach madwa naler kuome, bang'e ang' analam kodi Nyasaye maduong' marahuma maratego mosetimonwa ng'wono. E wach masomo e buk mar Luka, Muma luwo ni bang'e Yesu nodhi e piny moro miluongo ni Nain kaachiel kod jopuonjrene. To ka nochopo e gwenge mag Nain kanyo, to norado kod dhako moro kata kod oganda moko manowuok e piny mag Judea. To e pinyno, e, ka, ka, kama nochopeno, e piny mar Nain, piny mar Nain ne nie e piny moro miluongo ni Judea. To e kanyo, e Nain kanyo, Kristo ang' ochopo e pinje mag Judea. To Muma wacho ni ka nochopo e rangach mar Nain, to ang' orado kod oganda mang'ongo mag Judea kod oganda mang'ongo mag jo-Nain koting'o nyathi mar dhako moro motho ka gichomogo kar iko. To Muma wacho ni dhakoni ne en dhako ma chi liel, to nyathini bende ne en nyathi ma miderma, tiende wacho ni onge nyathi moro mane nie odno mak mana mane othono. To dhakoni bende ne onge dichwo, chwore nosenindo kata chwore nosetho. To eka ang' nyathi ma bende chwore nowego ma koro odong' go ka gin e dala, modong' go ka gin e ot bende osetho. Tho osekawo nyaka nyathi ma nyo odong' go koro odong' koda lwete. To eka ang' jogweng' ang' ochokore mochoko pesa mong'iewo sanduku kod nanga, oting' sanduku mar geno ma nyo odong'ie dala, ochomgo kar iko. Apako Yesu. To Muma Maler wacho niya, eka ang' giting'o sanduku ka gichomo kar iko, to Yesu ang' ochopo orado kod ogandano, jok moting'o sanduku kaachiel kod min dhakoni. To Muma wacho ni Yesu ka noneno dhakono kod mabor, to nokeche. Yesu ka noneno dhakoni kod mabor kod oganda, to jal mane Yesu okecho e ogandano duto te ne en dhako ma chi liel ma nyathine osetho, nyathi ma nyo ni geno. To mwacho ni kane onene gi mabor to nokeche. To kosekeche to muma luwo niya, nosudo machiegni kod ogandano, eka ne jok manoting'o sanduku nochung' kod kanyo nikech Yesu misinga ruodh lweny ochopo. Mowacho ni joma noting'o sanduku mar jal manotho, jogo kane Yesu ochopo to nogichung'. Eka Yesu nomulo thigo kata noting'o mulo sanduku mane okete jal motho. To kosemulo sanduku to jogo nochung'. Eka noluongo wuowi mane otho ma wuowi ma miderma mar nyathi mar dhako ma chi liel. To luonge ni wuowi, a malo. To mowacho niya, jal motho jal motho apako Yesu jal motho nowinjo dwond Nyasaye nowinjo dwond Kristo mamwacho ni noa malo to ka nosea malo Kristo nokawo nyathi ma nosetho manyo gene dala nokawo nyathino to miyo min mare Muma wacho niya jok mane ni kanyo anyuola mag jo-Judea anyuola mane owuok e Nain mane oting'o nyathini kaachiel kod wede kod osiepe mane tero nyathini kar iko kaachiel kod min mare jogo nobwok kod gima ne gineno ne gipenjore ni adier Yesu osebiro Nyasaye osebiro mondo ores joge Yesu osebiro mondo ores joge to mwacho niya wachno nolak e gwenge duto mag Judea kaachiel kod gwenge mokiewo kod Judea gima notimore ono maduong' mapok none e piny Judea nyaka nene to We akelie wach moro matin. E kinde cha e ng'at mane osenal kod nanga moketi e sanduku kitero kar iko e chik no ne wacho ni ng'ato ang'ata ok onego mul gino. To Yesu Kristo ang' ofunjo chik momulo sanduku kama noseting' itero kar iko nomulo sanduku to kosemulo sanduku to mowacho niya joma noting'e kochomo kode kar iko mondo odhi oik jal manotho jal mar, mar geno mar manodong' e dala jogo nochungo to luongo nyathini a malo to kosea malo to kawo nyathi omiyo min mare mane wach madwa nalosie kodi jawinjo mondo wawinjre kodi to bang'e ang' wanalam Nyasaye maduong' maratego marahuma malich mosekela ka kod okinyi nitie Nyasaye mabiro lero kuome kendo nitie Yesu mabiro lero kuome miwinjo ni nokono nyathi mosetho mondo oa malo moa malo ma nyathino miyo min mare. We alerie kuom Yesu misinga ruodh lweny kuom dakika moko machuok. Bang'e kiseloso yie matin kata yie ma ang' ilosono, ang' wanalam kodi Nyasaye maduong' malich marahuma, to ang' wane ono kod ranyisi ma Ruoth Nyasaye ang' notim. Okinyi sani bedie mos mondo iwinja. Muma wacho ni Yesu oneno dhako ma chi liel e piny mar Nain, onene gi mabor ka pi wang'e go kalakala ka pi wang'e chwer kuom geno moselal. To ang' Yesu okecho dhano, Yesu okeche. Yesu en jakech, Yesu okeche. Okecho dhako ma nyodong' koda lwete, gima nyo owego ka chwore osenindo. Nyo en nyathi achiel ma wuowi, to nyathini bende tho osekawo. Odong' gi lwete kofwayo. To anyuola ang'o chokore? Anyuola chokore. We aler kuom Yesu, jal manyalo kelo geno moselal. We aler kuom Yesu, jal manyalo kelo dwoko mosekethore. We aler kuom Yesu, jal manyalo chungo dala mosewuo. We aler kuom Yesu, jal manyalo kelo geno ma kuom kijana kata kuom nyako monya osewito geno modong' kende nyamasi ma kata kowuotho to onge kod geno nyalo kwano lwete. Okwano lwete ma opo kochopo e ndara kong'ado ndara to gima miyo ong'eyo ni mtoka osechopo ka mtoka ogone on matek mowuo gi ng'wech kong'ado ndara kara ura. Nitiere jok mang'eny ma gino nyo oselalanegi ma kata kowuotho tinyalo gal kowinjo kowuo loso kende iparo loso koda ng'ato to kara onge ng'at moloso go loso losa kende nikech geno oselal ma geno koselal ne ng'ato to paro bende wilore palo wilore. To nitie ji mang'eny kata e dala ma jomoko nyo osewito geno, jomoko nyo opuonjo nyithindo manyo gikawo geno ma giketo kuom nyithindo. To eka jachien mar tho nyo okawo geno ka geno oseikore mondo okel geno e dala. Gima nyo puonjno nyo osekethore moselal. Kawuono nitie mine kod chwo ma mon dhako timo ala, mo alano manie geno mar dala. Nyo okawo pesani duto te manyo en go moketi ohala kokawo no ohala ni ma te geno ma e gima biro kelo mkate pile e dala eka ohala nyosegore piny molwar wan kod tije ma bende nyosekethore ma ng'ato nyo tiyo atiya kata kamano tich nolal tich ma nyogeno mar dala eka bende wan kod joko moko ma bende dala nyo nitie kod ng'ato achiel kata ji ariyo ma nyo gin geno mar dala geno mar dala te ka jachien mar tho nyo okawo ng'at ma nyo geno mar dala kata taya mar dala ma dala nyo odong' e siko ma ji nyo onyiero dala ka gima koro geno osedhi koro onge geno machielo to kawuono kod okinyi ang'eyo kelo jal moro iluongo Yesu Kristo ma Janazareth, Hosana ma Jagalila, Amina ma nyakwar Jesse, osiep Lazaro ma Jabethania, osiep Maria kod Maritha ma dhako. En e jal maratego, jal marahuma, jal ma janeno gima pandi ni chuny dhano, gima opondo kod iye, gima ng'at mong'eyo, gima lit ni chuny ng'ato, gima lit ni chunyi, en imong'eyo, ing'eyo winjo. E piny mar Nain, ang' dhako osewito dichuo, to kosewito dichuo to odong' kod nyathi achiel kama wasomo, odong' kod nyathi achiel ma wuowi. Apako Yesu misinga. Kodong' kod nyathi achiel ma wuowi, nyathini bende obedo matuo ma nyathini otho. Gima anyuola nyalo timo, gima anyuola, anyuola kaachiel kod osiepe gi wede, gima gitimo en go bura piny ma gimanyo pesa kaka inyalo iki iko nyathino kata geno manie dalano. Ginyalo choko pesa. E piny Nain notimore kamano. Ne gichoko pesa ma ging'iewo sanduku kod nanga. Kata ka en dhiang' michame liel nong'iew, kata ka en diel michame diel nong'iew. Iwinjo, geno ikawo mondo oketie kaburi. To Muma Maler wacho niya, Yesu ang' ochopo e pinje mag Nain, oneno dhako ma chi liel ma nyochwore otho, modong'o koda lwete, oonge kod geno machielo. Nyathini ma koro nyoneno ka geno manyalo kelo geno e dala, tok ka chwore osetho. To eka jochiende mag tho, mag dhier, mag siko, mag mier mag dala, ma ok dwar gik mabeyo, to ang' jachien ogore kuom nyathi, ma nyathini bende ochako tho kendo. Omera dhako ni kama obetie pi wang'e go kala kala, kata ka ji biro oye osiepe kod wede, kone ni mama bed abeda kod chir, nitie Nyasaye mabiro miyi geno kendo. Omera dhako ni to pi wang'e go kala kala, ok ging'eyo gima dhako ni kadhe. Omera ji nochoko pesa ma ji ong'iewo sanduku, mong'iewo nanga, mong'iewo kama ikunye bur, ma ji oting'o maiti ichero kar riko, to gima ok ging'eyo gima dhako ni winjo e chunye. To ema Muma Maler wacho ni ang' Yesu odonjo, jal ma janon chuny dhano ma iye, gima jogi ok nong'eyo, jo-Nain ok nong'eyo gima dhako ni winjo e chunye, gima jo-Nain ok nong'eyo gima dhako ni kadhe, gima jo-Nain ok nong'eyo gima dhako ni paro, kech gima ne dhako ni paro, nosewito chwore modong' kod lwete, onge kod dichwo, en dhako machielo liel. Dhako ni osewito nyathi manyodong' ka gene e dala, manyodong' ka gene ot. Dhako ni koro odong' kod lwete ka fwayo. Omera janyuola to nyalo biro ma kone ni winjo mama, beda beda kod kwe, Yesu nitie, Jehova biro timo ni ng'wono kendo. Kata kamano ok ging'e gima ikadhe, gima iwinjo ging'eyo. Te ka nitie jal makele TV ka okinyi sani, en jal ma ong'eyo chuny dhano, kata gima chando chunyi Yesu ong'eyo. Gima lit ni chuny dhano, kata dhano nyalo ok nyal ng'eyo, ma kata kiwuotho kata kiloso tinyalo bwonjo mondo ipandgo gima ramo chunyi. Ji mang'eny nyalo bedo kama ji obedo e rumbi, kata ka ji nie bura tinyalo neno ka ng'ato nyiero, kata kamano nyiero monyierogo pando lit manie chunye. To ka ang' obedo piny kodong' e kende to chunye lit cha chak duoga duoga. Te ka nitiere Yesu Ruodh Muma, jal ma ratego, jal ma neno chuny dhano kod iye, en ong'eyo gima lit ni chunyi dhako kata kama ibetie sani, en ong'eyo gima lit ni chunyi dichwo kata kama ibetie sani. Iwinjo nyako, Yesu Kristo ma Janazareth, en ong'eyo gima lit ni oneni, Jehova noneni, oneni kata sani kod okinyi. Yesu neni, ong'eyo gima lit ni, gima chandi, gima miya ma ikwe, ma kata kibedo tinyalo penjo ni tang'o manyalo timo, dong' anega madhi sumona e piny. Omera, tho ok en solution, nitiere solution en manyo gi Yesu ratego Ruodh Muma, jal maratego, jal mara uma, jal mar oganda lweny. Amiyo nying Yesu na duong' kawuono kod okinyi. Dhako, ng'at monego indango kuome en Yesu. Omera, dhako cha oseneno ka gino oseti. Omera, anyuola gin jok mawito geno, magi hakikisha no iki monyo olo kuome, eka giwacho ni bas koro dalano to rumo. Omera, eka nitie Yesu jal manyalo chiro geno, ma kata nyanyuol oseng'eyo ni mosechwado lwetgi ni a ka ng'ane to koro rumo, a konyango to oserumo, a konye ka Katieno amacho to oserumo, a ka Patrick macho to oserumo. Eka nitie Yesu jal maratego, jal manya kod dala malo, ma kata nyo jalo anyuola ramo ma ochwado lwetgi mowacho ni koro to rumo, nikech geno manyondi e dala noseiki, jogeno manyoni e dala noseiki. Wan kod mondo liete mang'eny kaka dhako mana in ni machuru pi wang'gi pile nikech gik manyuola timo. Jomoko anyuola nyo mayo puothe manyodo ma chuogi nyo miyogi, anyuola nyo kawo duto. Omera, nitie anyuola manyo kawo nyaka mondo liete mokawo moriembo nikech chuogi nyo osetho. Omera, dhako iwinja, dhako machielo ya nitie jal maneni, jal maneno pi wang'i, pi wang'i michwero no ok bi dhi nono. Nitiere Yesu Ruodh Muma, jal maratego, jal maneno chuny dhano kod kama ni mabor. Yesu nyalo kechi kod okinyi sani kaka nokecho nokecho dhako e piny mar Nain, kata in bende kawuono Ruoth nitie, onyalo kecho ngimani, onyalo kecho odi, onyalo kecho kothi, onyalo ketho ohala, onyalo kecho ohandi kendo mit ohandi noa malo kendo gima oselal, gima nyuol oseng'e norumo. Omera kata in dichwo, omera kata kitiyo, in e dalau in kendi emido, oweteni duto te yudo tije mabeyo, gidhi maber, to omera kidhi ir owadu to onge gima ber monyalo miyi, okoni omera in be dhi manya manya tich, onge gima ginyalo miyi malong'o. Nitiere Yesu jal maneno pi wang'i, nitiere Yesu jal maneno wach matek mikadhe, en kende moromo, en ema nowale. Jodongo 24 kobetie polo to nowalo Yesu misinga ruodh olwar, en ema piny oluore, en ema polo oluore. Yesu misinga ruodh muma iluongo Yesu ma nyakwar Obedi. Kata kawuono sani en e jal maneni kata kama ikadhie, en e jal maneni kata gima lit ne chunyi, mosi ma ikwe ma kata kibedo to samoro inyalo kwano lweti ma ji penjre ni to bende iwinja. Samoro kata ka ji obedo piny ji go mbaka, in inyalo po king'eng' ma ji penji niya, to bende in kodwa adiera miling' aling'a ni? To gima ok ging'eyo, gima nie chunyi, gima lit ne chuny ng'ato dhano ema ong'eyo, gima lit ne chunya an ema ang'eyo awuon, gima lit ne chunyino ng'at machielo mong'eyo. Onge dhano kata chuori ok ong'eyo dhako, kata chiegi ok ong'eyo dichwo, kata minu monyuoli ok ong'eyo gino kaka litni, to jal mong'eyo gino en Nyasach polo. Osana ja Galili, amina ruodh muma, jal manotho nikech richo mar piny, en kende moromo. Pako Yesu. Nitiere Yesu ruodh muma, Yesu ratego ruodh lweny. Ang' ochopo e pinje mag Nain, oyudo koting'e geno oseketi e sanduku, ochomgo kar iko, omera geno oseti, ochom kodo kar iko mondo dhakono odong' gi lwete. Dhakono kama obetie to penjore niya, anyuola nyocha, anyuola nyomayo giga, to dichwo nyathina ni ema nya dong'go, en ema nya ng'eyo nonyalo tetea na mbele. Omera dichwo nyathina ni bende osetho koro iko. Wan kod mine mang'eny mohandgi nyopodho, ohandgi ogore piny. Omera kata kowuotho to kwano lwete, owacho ni mae manyo geno mar oda, mae gima nya geno. Jomoko nigo ohala ma bende samoro mach nyo biro momoko, ma mach oliel, ma gik moko kethore te. Okama obetie pache olal, pache okethore, ok ong'e kama onyalo luwe, kama onyalo chaki, ok ong'eyo kama obetie, pi wang'e go kalakala, kata chiemo tame nikech gino lit ne chunye kod adiera. Gima onyalo timo ok ong'eyo. Kawuono kod okinyi nitiere Yesu, jal maneno chuny dhano gima ea. Nitiere Yesu misinga ruodh olweny, jal maneno nyaka gik mopondo ne dhano. Nyasie Nyasaye maduong' mar uma, jal mong'eyo gima ikadhe dhako, kata gik machando chunyi Yesu ong'eyo. Kata kawuono kod okinyi nitiere kaka ng'ato nyalo muomo mowach kod chunye ma iye niya, adwaro manyo ng'at mong'e gima litna, asefwenyo ni nyaka osiepenagi kata pimone gima litna ok ging'eyo. Nitiere osiepe moko minyalo pimo ne dhako gima litni ni inyalo pimo ne osiepni ming'eyo, to ka kiny piny ru tiwinjo ka ng'ato gogo mbaka oko. Ang'eyo osiep mara osiep osiep Lazaro ma ja-Bethania, en jal ma kigoyo godo mbaka to wachno dong' e kindi kode, to wani malo kod teko to kuodo wi jasiki e lela. Yesu ne masekelo e TV ka, an onge ng'at machielo masekelo. Yesu ne masekelo e TV ka, en kende masebiro yala mondo ng'at mosewalo Yesu osana ma ruodh galala to yudo ng'wono maduong' okinyi. Yesu ema asekelo mondo jal mosewinjo kuome oyud resruok ne pe. Muma maler wacho niya, Jo-Yahudi ang'o wacho? Nadiera jo-Judea ang'o wacho? A Nyasaye osebiro mondo okel resruok ne pinywa. An bende abiro mondo awachni ni Yesu mayalo okinyi sani, gimomiyo oseora ka mondo oresi e dala moro mokwamo, gimomiyo oseora ka mondo oresi ohala moro mopodho, gimomiyo Yesu oseora ka mondo ogolie pi wang' dhako moro manyose ywak gi lala. Yesu osebiro kod otamba mondo oywe pi wang'e dhako. Yesu osebiro kod otamba mondo oywe pi wang'e dichwo. Yesu osebiro kod otamba mondo okelie geno moselal. Apako Yesu. Ok ang'eyo gima oselal e dalani, ok ang'eyo gima osekethore ne ngimani. Nitiere Yesu jaber ruodh muma, jal maratego, jal ma bade otimo teko, ma kata wasigu mag dala malo to ginyalo bado bade Yesu, ok ginyalo dolo bade Yesu. Amina, bade otimo chuma, en kende moromo kata okinyi. Omera kata nyuolo cha iwinjo dhako, kata nyidong' chiel de dhako, ma kata nyuola nyokaw gi gimorumo, nyaka gik moko moweteni owete gi chuori nyobiro momayi gik moko. Wan kod mondo liete ma ywak oko, pi wang'i go ok bi dhi nono. Iwinjo dhako, pi wang'i michwero ok bi dhi nono. Yesu neni. Muma maler wacho ni chilelane ka ang' osechopo e dho Nain kacha, giting'o geno ma nyodong'ie lala. Anyuolo ting'o geno itero kar kaburini mondo oiki mondo geno olala nono. To Yesu misinga ruodh lweny bende ochopo e piny mar Nain. Ji ne ng'eny kacha, to jal mane oneno chunye en dhako mane liel mane owito geno mogik mane en go. Muma maler wacho ni okecho dhani, to kochopo ire to nitie gima nowachone. Ma in bende adwa nawach ni sani Muma maler wacho niya, okono dhako ni winjo, we ywak, kik iywag e dhako. Omera dichwo ka diseywak kuom gik matimore e dalani, omera nyako ka diseywak gima timore e ngimani, omera dichwo ka diseywak gima timore nikech kothi Yesu Kristo oseora. Owacho ni niya, we ywak dichwo nikech osebiro. Muma maler wacho niya, ka nochopo kama noting'ie sanduku kod jal motho, joma noting'o gino nochung'. Apako Yesu Ruodh Olwar. Omera kata dalani osechopo kama koro onge geno. Omera kata ohandi osechopo kama koro geno onge. Omera kata tich mitiyo osechopo kama chal ka gima ochomo kaburini, ochomo kar iko, ionge kod geno, ionge chuny lit adiera. Omera Yesu kobiro to nyaka gik ma nyokethore gigo nyalo chung' ti, kata bed ni jasigu nyomako ala mondo okethi. Omera jasigu nyalo chung' ti. Aluongo Yesu Misinga, Osana Ruodh Muma, jal malangi chuny ji oluoro, ma kata obed jochiende mag tho, jochiende mag tho oluoro Yesu, ne gichung' chieng'no Nain, kane giting'o jal idhi ker kaburini, ma Muma maler wacho niya, ang' ochung' momulo sanduku mane okete nyathi ma miderma, nyathi ma dhako ma nyathi dhako machielo yal. Muma wacho ni ka nochopo to mulo sanduku ma jok mane oting'o sanduku nochung'o kod kanyo. To eka Muma luwo niya, ang' oluongo wuoyi mosetho, nomera wuoyi ya malo, kata kawuono kod okinyi ohandi mosepodho, Yesu nyalo luonge kendo mondo oa malo kendo. Omera iwinjo dhako, kata kenyni mosekethora, Yesu nyalo luonge mondo ochak oa malo kendo. Omera iwinjo, kata sombi mosekethora, nyisomo mondo iyud tich, to tich osekethora, Yesu nyalo luonge kendo mondo ochak oa malo kendo. Omera kata in e dhako moselamo kod lala mondo iyud nyathi, mondo iting' luong nyathi ma nyathini, omera nitiere Yesu jal manyalo timo ono, iluonge Nyasaye maratego, Osana jal marahuma, onge gima osetame kata okinyi kawuono. En jal mong'eyo pi wang' dhako, en jal mong'eyo pi wang' dichwo, gima lit ne chunyi omera kata ipimo ne osiepe, osiepe ok nyal ng'eyo omera gima lit ne chunyi, kata ipime ne anyuola, gino ginyalo ng'eyo omera gima lit ne chunyi, kata ipim ne pasani omera jogo ok nyal ng'eyo. Tek kaka wuono akelo Yesu Ruodh Muma, jal maratego, jal marahuma, en gima osetame onge. E buk mar Ngeche 14, Muma maler luwo niya, 14 chako somo 10 Muma luwo, chuny ng'ato ema ong'eyo gima litne, kata moro ma en go, ng'at machielo to ok nyal ng'eyo. We awach ni dhako, gima litie chunyi, we awach ni dichwo, gima lit ne chunyi, we awach ni nyako kata kijana, gima lit ne chunyi, in ema ing'eyo. Ng'at machielo kata obed chuori, kata obed chiegi, kata obed minu, kata obed wadu, kata obed nyameru, ok nyal ng'eyo gima lit ne chunyi. Jal mong'eyo gima lit ne chuny ng'ato en mana Yesu kende. Jal moseora TV ka mondo akoni niya, we ywak dhako, en ema oseng'eyo chunyi. We ywak dichwo, Yesu ema ong'eyo chunyi. We ywak mama, nitiere Yesu Misinga, jal mong'eyo chuny dhano. Buk mar Ngeche wacho ni gima lit ne ng'ato omera gani mong'e gi chunye, ng'at machielo to ok nyal ng'eyo gino. Onge ng'at manyalo ng'eyo, kata an kama yalani ok ang'e gima lit ne chunyi. Jal monego ichom tir en Yesu mar warruok, jal monego ichom tir en Yesu Ruodh Muma, jal monego ichom tir en osiep Lazaro ma ja-Bethania, jal monego ichom tir en Yesu osiep Maria gi Maritha mabako, en kende moromo, en ema kichome kod okinyi sani, jal marategono en emosia malo. Muma ler wacho niya, orado godo dhako machielo leyal moting'o nyathine motho kitere kaburini, to malo niya, ang'o kono dhakono kochopo buti machiegni ni winjo mama we ywak, ekochori mulo thigo, ekochiero nyathi mane osetho. Kata an bende kawuono okinyi omere iseywak moromo, koro we ywak dhako, onego imany Yesu Misinga. Iseywak nyako, we ywak koro, nitiere kinde mar ywak, te ka nitie kinde mar manyo Nyasaye marahuma, jal maratego, jal manitie, jal mapok owil Nyasaye, en mani kod teko. Ywak oseywak ndi, dong' iseywak, ineno kiseywak to geno mosenenore onge. Kawuono bende kod okinyi Yesu ora mondo akon ng'ato, kawuono kod okinyi Yesu ora mondo akony dala moro ni useywak, ywak oseromo, kata ji osenyieri, hei dalau kanyo nyaka nyuol osenyieri ni gima ber manyalo timore kuomi onge. Yesu oseora mondo akoni e dala moro ni we ywak kata nyuol ochayi, we ywak kata ji osenyieri, kata osiepe oseringi nikech shida mikadhe. Ing'e ni osiepe bedo ga machiegni kod ng'ato e kinde midhi maber, e kinde ma gik maber ma ginene e ngimani onge. Omera osiepe ringo achiel kachiel mipo kidong' kendi nyamasi. Omera ng'at manyalo konyi onge. Kata kawuono sani an akelo Yesu Misinga, jal ma ok nyal ringo ng'ate. En osiep ma kimako kod ng'ato kod sani. sani to kata ji oringi te midong' kod lweti e dala, kata ji oringi te midong' kendi nyamasi, nitiere Yesu Osana ma jagalala, nitiere Yesu jal mapok olo mapok owel, en kende ema kiyude to iyudo duto. Iluongo Yesu lulu, iluongo Yesu mwandu, iluongo Yesu dwoko, iluongo Yesu geno, iluongo Yesu wuon ler, iluongo Yesu misinga. Osana sulwe mar okinyi, en kende moromo. Osana ma nyakwar obedi, en kende moromo. Osana ma jagalala, onge gima chielo monego imany dhako. Yesu oseneno pi wang'i, Yesu oseneno pi wang'i dichuo, nyaka pi wang' dalau. Yesu oseneno kaka ji ochayi, ji ong'uli, omera kata dalau ong'uli, kata anyuola oseng'uli, nikech gima ber ma ginyalo neno kuomi onge. Nitiere Yesu Osana ma jagalala mabiro ani malo. Yesu ora mondo awachni ni we ywak. Yesu osea malo mondo otimne ng'wono. Muma maler wacho niya e buk mar Ngeche 14 chako somo 10 ni gima lit ne chuny ng'ato jalemo ong'eyo, ng'at machielo to ok ong'eyo gima lit ne ng'ano. Omiyo okinyi kawuono awacho ni jal mong'e chunyi, gima lit ne chunyi oseora mondo akoni ni we ywak. Osea malo mondo otimni ng'wono, osea malo mondo otimni maber. Ok ang'eyo kiseloso yie, kiseloso yie okinyi sani to onego alamie kodi Nyasaye maduong' maratego marahuma mondo Nyasacha notimni ng'wono. Awinjo oseidha, awinjo ng'wono nene kuoma, awinjo ono mar Yesu oseidha TV ka mondo alamie kod ng'ato mondo Nyasacha otimne ng'wono. Awinjo Yesu oselima, awinjo Yesu oseidha, jal manooro oseidho ya mondo otimne dhako, otimne dala, otimne ohala, otimne tich maber kendo okinyi sani gima nyo osethono Yesu dwa chiere kendo e nyimu jasiki. Jehova biro nenore, thinyore lela, Yesu biro nyisore lela. Kiseloso yie, we mondo alam kodi Nyasaye mondo Jehova mar uma jal mane oora TV ka otimni maber, otimni ng'wono, nikech en Nyasaye ma jang'wono. Obiro timoni ng'wono okinyi, obiro a kodi malo mondo wasiki one. Nyasaye maduong' maratego, jal manyalo goli e shida duto te ma intie. Kul wi mondo walam. Nyasacha kendo wuonwa, Hosana misinga ruodh olweny, amiyi duong' apaki apuoyi. Erokamano yaye Kristo, nikech in ema Nyasaye. Timne dhako ni ng'wono, timne dichuog ni ng'wono, timne dalani Nyasaye, nyaka tije nyaka ohala. Iyanegi malo Nyasaye mondo nyingi oyud duong' e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Nyasaye mondo ogwedhu. An maloso kodi luonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International. An wuod Patrick Odindo ma wuod Ochuodho ma Bishop manosenindo kod Helena Keyo ma nyaka Julu konya. Nyasaye osegwedha kod dhako kare en Akinyi ma Nyagem. Wan kod kanisa e piny mar Kibera Olympic Katwekera. Kanisa wa machielo ni Siranga, kanisa wa machielo mani Siranga no eh, Kibera Siranga. Wan kod pastor kanyo Eric Weke ma wuod Ajego. Nyasaye mondo ogwedhe kotiyo tich Nyasaye kanyo. E kanisa wa ma Katwekera kama nitie wan kod jatich Nyasaye Pastor Collins ma wuod Obul ma wuod Alego kaachiel kod Simon ma nyathi Sisia kaachiel kod mama kanisa wa kanyo e Doris Kerubo ma Nyakisii. Nyasaye mondo ogwedhgi, Jehova oting'gi malo. Ka in kod thuolo midwaro mondo waradi kata walam Nyasaye kuom wach moro, igoyo namba na to Nyasaye gwedhi. Kando gi mano atiyo kod migawo machielo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International konyo ji e yore mopogore opogore. Kidwaro gi to e YouTube imanyo Missions of Mana, Missions of Mana e YouTube, e Facebook imanyo Mana Ministries International, Mana Ministries International e Facebook, e email imanyo mana office at yahoo.com, mana office at yahoo.com. Namba gi mar simu en 0718 930 182, 0718 930 182. An maloso kodi awacho ni nyinga Bishop Joseph Odindo, namba na mar simu en 0720 31 60 52, 0720 31 60 52. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova oting'u malo. Ka Ruoth oketo wach moro e chunyi mondo i support wach miyalo kani, mondo adhi mbele kayalo koka lewo, tinyalo tiyo ne Nyasaye kod mwandu mondo Nyasaye mondo ogwedhi, nikech kayalo ka to ji mang'eny yudo konyruok, ji mang'eny yudo gony kuom lang chunje motweyogi. To in be Nyasaye nyalo gwedhi kuom tich ne Nyasaye kod mwandu mondo wach Nyasaye oyal. Jehova ogwedhi, Jehova oting'i malo nyaka Jumapil manyien. Wanaradi ka walero kuom weche ma Ruoth oketo e lewa Jumapil machielo e nying Yesu Ruoth. Amen. Shalom. Oluonga jahera mara.